We alandie honde ma Yesu osetimo e lela. Isetimo madongo Nyasaye mang'won. Haleluya. Yud duong'. En ang'o maber manyalo pimo ni Yesu otimona? Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. En ang'o maber manyalo pimo ni Yesu otimona? Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. Gik ma Yesu timo to tara gana ni temo kwano te. Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. Nyasachwa ni jadiera kachako wero to chwo mabuoche nyuol. Neni chango jeri ka buoche omako timo nendi. Lilian nyauonya nyuola notweyo nok ne remb mon. Yesu konyo Lili moneno nyodo timo nendi. Ne watero roho ka jabilo piny waturi. Jabilo iye Yesu moluongo Yesu odonje dala. Sama nipako Bwana nyang' wuok mopidhe dala. Mwalo simba wuoyi be thuolo wuok emorwako tigo. Joma luoro noringo wan wadong' wayong'o gofisa. Gik mitimo ng'eny to rangi gana dakwana nang'o. Yawo mahero mofwenyo nyang' mopidhe dala. Kendo mahero mofwenyo thuol mido godo. Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. En ang'o maber manyalo pimo ni Yesu otimona? Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. Gik ma Yesu timo to tara gana ditemo kwano te. Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. Odo ma nyocha time ika mwala nalandi nyaka chieng'. Nyocha ikonyo tos chiega paro donje Illuminati. Pofin bende biro kogik tho ne layo remo. Chieng' alande nade mondo piny ngima duto winji. Kreta ma nyamin gi bende ochopo ndulume goyo piny. Ono ma nyocha timo ji oneno ditama kwano te. Ne wanwang'o roho god bondo dala gajemo. Ne niluonga lemo gotiko nyando ajemo lamona. Nyasachwa nyocha iwuoyo nyaka bondo ni pala biro. Kendo ichak iwuoyo wane kibira ni palo choma. Dagi chung' ruodha palo choma dum remo. Kik iwe ruodha palo choma dala minang'o. Nyasachwa kiling' ma palo chuoya to nyingi nyaka yany. Ni magi jower ma jochode mamayo mon chuo. Jachode ng'ama lich ipimo gi guok ondike muma. En ang'o maber manyalo pimo ni Yesu otimona? Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. Gik ma Yesu timo to tara gana ditemo kwano te. Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. Chungi ana malo nyakware Jesse datonye nadiwa. Yesu ana malo katho choma dum remo. Kendi chak iwuoyo katonye pala to gari nega. Chungi ana malo nyakware Jesse patano chichaka. Chungi ana malo were ywaruok ji lawore. Chungi ana malo gari choma kir nega. Chungi ana malo nyakware Jesse datonye nadian. Yesu ana malo mak gari manyalo nega. Kata an e diere ji timake yamo manyalo yienga. Chungi ana malo nyakwar Jesse patano chicha. En ang'o maber manyalo pimo ni Yesu otimona? Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. Gik ma Yesu timo to tara gana ditemo kwano te. Yesu gi Yesu mondo piny ngima duto winje. Nyasachwa nyocha resa ka Illuminati gidwaro nyiewa. Yie imako bada ruoth wuon osimbo kik apodh e tem. Yie imako bada pesa e dhano nyalo nyiewa. Yie ana malo nyakwar Jesse Yesi uma. Yawa mahero manoluonga ema werne. Tira mahero manopuodha karemo nengo. En okalo pati michung' godo kilaro tend piny. Ka ok isir chama to kata iyombo tiketi mayi. Nyasachwa ni jadiera en ong'uon orwako ji te. Kata ibed gi pesa kata ionge go ok odewo en. Kata ibed jasomo molor e ndege ok odichgo. Samoro owuoyo e nyim Nyasachwa ji duto romre. Kata ibed loya moting'o chike tiketi chike piny. Kata ibed polis moting'o bunde ket bunde piny. Kata ibed mbunge marito gweng'gi ok Nyasachwa ji duto romre. En ang'o maber manyalo pimo ni Yesu timona? Miya sung Yesu mondo piny ngima duto winjie. En ang'o maber manyalo pimo ni Yesu timona? Miya sung Yesu mondo piny ngima duto winjie. Gik ma Yesu timo to tara gana duto makwano te. Miya sung Yesu mondo piny ngima duto winjie. Gik ma Yesu timo to tara gana duto makwano te. Miya sung Yesu mondo piny ngima duto winjie.